Anikileo duogo jaber Ni uduko ika Kileo duogo jaber Ni uduka omi Kileo duogo dalaka Ni uduka omi Ine yada mamunyo kakoyo ngich Hello. Ni nani ananipigia saa hii? Landlord, tigo tunage private now. Okniyo kamak simbi. Dog wambi wenwa time kaka client. Ino kina kaka gikmoko sani. Gikmoko edho. To mandamano mabe at least nwaji ure gikmoko achiel ariyo adek bochungi. Kanye ma at least apodo ni gimora chule. Ok ni dara timnea landlord. Tarik adek. Miya nyaka tarik adek. Nyasachiel. Ng'eni gima timo tok ber. Okose timore maber. Miya tarik adek. Ineno tarik adek okade. Tarik adek. Miya nyaka tarik adek. Tarik adek mwadhieni. Tarik adek dwe mar auchiel. Gimomiyo akoni kamano, wan gi show moro sawa jatelo. Ipadha nyaka chunyi tiro. Nyakolo mugi, mana kaka isewinjo no endo. Tarik adek dwe mar auchiel. Tarik adek. Wan kachacha endo wan Migori. Wabiro kanyo gi Denzey Wuod Nyakochieng. Denzey Wuod Nyakochieng omako Migori iluongo ni handshake. Kopo ni in Migori tidonjo namba junction kanyo. Yo mar meorone. Nitiere handshake kanyo. Tarik adek. Wan gi Denzey Wuod Nyakochieng. En thum ma serious. Agini ng'ato penjo ni donjo pesa di. Donjo siling 200 kende. Akeni yuda. Donjo siling 200. 200 inyeme inyamo bolgam. Iwinjo? Inyamo bolgam. 200 no onge ng'ama biro penji gimomiyo inyamo bolgam. E budho. Kasto jok mane chwak budho. Wan ga chende gi MC Janeko. Iwinjo? Kore ka wan gi MC Dope Kid. Wan ka chago mari nas chiro je mondo mbele chieno mineno mbele emeng'o ndubuka. Iwinjo? Warom kanyo cho akoni ni Denzey Wuod Nyakochieng. Adogre ka siwuondo landlord ok dhi yuda fuo. Ilo chieng' tarik adek no kobiro aran Migori. Chieng' tarik adek no Migori me bewa arwakra mondo koro wane kaka otimo. Ne wakoni kaka dhibe. Iluongo ne yo Migori ne chieno endo eka wene osiepe wiyo kane wil kodu to kendo kana lok paro omera ne kama kaka kole miele waraduru chon tafadhali donja koni en mamiare ng'ama winjo lendo ni kon ng'ato mondo mi waraduru chon wamielu Denzey Wuod Nyakochieng omera tarik adek dwe mar auchiel Migori waketho omera